Nyowae. Ten County ma Mombasa ochako chenro ma jiwo talanta mag jopuonjre e yor chiwo negi tiegruok mag lony mopogore opogore e kinde ma skul olor, ka chenro ni geto mar gayo gi donje timbe ma ok ni kare. Koloso bang' romo gi jopuonjre mawuok e skunde 28 e Mombasa madhi e piem mag wer e kaunti ma Meru, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ne okoni kaka Ten County no gidwa keto maino e jiwo talanta mag rowere kapod ginie skunde. Jatelo no bende ne ochiwo sir mar siling milion 2.5 ne jopuonjre go mane dhi e piem mar wer. Ne ojiwo jonyuol mondo bed machiegni gi jopuonjre e kinde ni ma skunde olor, kendo mondo olundach gi e kinde ka kinde. Badala ya kukaa mitaani, wawe wanaenda na wanajishughulisha katika mambo ya elimu, mambo ya michezo na mambo mengine. Hata hivi tunavyoongea, kuna watoto 430 ambao wako katika boot camp. Boot camp, watoto hawa katika hii nafasi ya likizo wangelikuwa wamekaa katika vibaraza. Badala ya kukaa katika vibaraza, wakienda kupatiwa leadership skills, ili tusiwe tunenye kuongea tu ya kwa hawa ndio viongozi wa kesho, lakini kuanzia leo tuwe tunawafundisha hawa watoto faida ya uongozi nini. Wanaenda kupatiwa leadership skills, wanaenda kupatiwa bonding skills, wanaenda kuoneshwa ile hali ya kuwa patriotic kwa Mombasa, kwa patriotic